Apisa mag duol machoko osuru e pacho ka omako ndawa maok opuodhi man kod rubber stamp mar duol machoko osuru e piny Uganda, kaka kamano ndawa go wuok e piny Thailand. E boksi 500 manoyudi, boksi ka boksi noting'o ndawa 10,000 ka koro gipenjo gimomiyo ndawa go ok oyangi makare kama giaye kata obedo ni noseik gima terogi e pinje maoko. Apisa ma KRA mane loso e kaunti ma Mombasa okoni nyaka koro rit chenro mag yango mwandu madonjo kendo mawuok e pacho ka ahinya te kinde ni ma ji ochomo nyasi mag Christmas kaka achiel kuom yore mag rito ngima jo Kenya. The first 3 rows were found to contain sanitary towels. That is 146 boxes, each containing 480 pieces. Then the other content, which is a huge consignment, consists of supermarket cigarettes marked for export and made in Uganda. Each packet has 500 of 20 pieces. So in total, one package has 1,000 sticks, 10,000 sticks. Surprisingly, this consignment has revenue stamps for Uganda. And remember, they were done in Thailand. So how Ugandan stamp ended up in Thailand is a matter that also will require a lot of investigations. Ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago wakawuoyo mokwongo to kapok adhi e yueyo aneno ote kamara ni Ramogi TV winjore